ler no siepane Communist Party. Ler ko atieko. Wach mar ne ka finance bill olwar piny to pod kia ng'owa sirkal wondike katiba mar Kenya. Sirkal ringo year by year. Kendo sirkal okitigo kokiketo budget. Iwinjo. Budget to kiseketo chik katiba dwaro watieki bunge nyaka kal katiba. Kose kale budget ema dhi through finance bill. Kamano se kal kureka ikelo appropriation bill makor to wadhi spend. Ka onge chik ma authorize to kata mana president ok nyal spend. Poni ma otimore be wanyalo tiyo gi budget masani mari komenda pali budget masano se expire. No. Budget manyo last year. Okay. Maru mudu mara uchiel. Okay. Watch. Ang'o mogoko kudwa na wajiji. Watch. Iwinjo. Budget and proposal and paro nyaka loke chik mondo ekiti otigi pesa. Wami kinena America sasa ma Congress odagi tiwi iwinjo ni sirkal obedo shut down. Karwaka en mna bengo hiro to ka chik no onge to kata kidhi nyime mispend to bang'e ibiro maki ibiro teri e court. Mano wandiko nyaka bed passed to kete ni sirkal kelo proposal pachgi to jomo nwa yiero ma bunge ng'iyo to kone paro ne wadagi ma tu wayiego ma wadagi ma wayiego koro magi go wagolo oko to ma tu wayienu wakalo to nege moro mani ting nyathi gi piga ngoa ge napkins ipu koko mano banana republic mudwaro mana communist Russia Kenya ka to wan taratibu kendo capitalist mage moro ne bigino be yiri wan media house ka koro ma opoge moko mengane ma ye bwana